Kawadwoge pacho ka Jodak e alwora ma Kadenge kar chung' od bura ma Lego Songa kaachiel kod riwruoge makonyo oganda e kaunti ma Siaya koro dwaro mondo mi duol marango weche lowo. The National Land Commission nowito oko orak mar Kodesa mar thidhia Yala manochiwne kambi mar Lake Agro kuom higni 66. Gilaro ni okang' mar Kodesa thidhia no kuom thuolo malach biro nono tieng' kata biro muno tieng' mabiro yudo ber kowuok kanyo. Riwruoge kod jopiny olero ni onge kaka inyalo chiw thuolo no duto ne joket mwandugo mapidho mana niang' ma gineno ka ok nyal kelo lokruok ne ngima jodak makanyo. Ok wayie kendo dok e kot nikech ka ni orengo wachona ni en pok osain gimoro amora, pesa no be ok chule, to pesa nego bedi chulo jo Siaya, to kose chul jo Siaya anto konya gang'o. And we are opposed to the idea that our government, from the county to the MCS to all the local offices, have not played any role in getting this agreement into place. The fact that this entire process was secretive already smells of malice and intention to disenfranchise and to impoverish the ordinary people. And that's why we are glad that today we have had very positive remarks from the governor and the goodwill that he has showed us. Yala swamp en wach manochakre higa mar 2003 to nyono nyaka kawuono. To morwa maduong' mwanwang'o kawuono e romo mane waromo gi gavana onyiso bana adier wach koro dhi kama rumo nikech yo mane gavana wuoye kodwa opogore gi yore tete mwasegabedo kwa romo kata gi gavana manotiyo mo regime mar bwana Konel.